Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ich welo. Kawadhi nyime en ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga medo jiwo chung' mare duond bura mar ODM. Nyaka ta kod luoro komaro ni gisedeso jogo man kod chung' mopogore gi ODM kuom kinde malach. Nolose ward ma West Sakwe kar ching'ol bura ma Bondo. Bura wacho ni demokrasia ma pacho ka oyiene ng'ato ka ng'ato golo pache, to kamano ginyal yie gi paro moko madhi ataro gi chung' maduond bura no. Steve Biko Mioler. Rangach makango ka Jaramogi ka emane ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga otiyo gi thuolo mar kwedo moko kuom josiasa mag ODM mowacho ni osebedo ka nyayo siasa mopogore gi chung' mar duond burano kata dok ni moko kuomgi bede rombe madito mag kuku mar ODM. Once that decision is made, whether you had a different opinion, that is up to you. But if the party membership there in that committee who are leaders with you have defeated you and that becomes a party policy, you have no right. You have no right to come out yourself and start opposing the same resolutions which are passed in your presence and which you have yourself come out as the SG of the party and read out to people. And you read them out and then you go out and start opposing them. Kineno, Oburu bende nomedo ni duond bura mar ODM ok nyal duok chien gi moko kuom josiasa mowacho ni ok omiyo duond bura no luor, kowacho ni kinde gi koro oserumo. What we are not going to allow is indiscipline. I'm not going to allow indiscipline. And I'm not going to allow people to go out of democratic principles. Because democracy does not mean chaos. And I'm repeating it. Democracy does not mean chaos. Democracy has rules. And one of the cardinal rules of democracy is that the minority will have their way, and the majority will have their way. Mano bende, jatelo nokwedo wach manyocha gavana Masia James Orengo, owacho mar landre owuon kaka ogai mar ODM kojiwe mondo many yore moriere mag bedo ogai mar duond burano ni mar gisani pod ongirore komno kendo en ruath moromo jok. You can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. Oburu Oginga is the elected party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh. Korka kore, jatend migao mar omenda John Mbadi nokwedo weche maliekore ni keny mantiere kind ODM gi UDA weth kowacho ni ODM gi UDA biro tiyo kanyakla nyaka bang' yiero mahiga manyien. Some people thinking that there is some division between UDA and ODM. And I want to say it here clearly. So long as we are still there, the party ODM and UDA will work together up to 2027 and beyond. Kindeno, jaod bura manyando Jared Okelo nopuoyo Dr. Oburu kuom luongo romo mapiyo gi jatend piny William Ruto e kar jot mare mar twak wi duond buche ariyogo wach manosir kod jakom kamati mar bajet e od bura mamalo Samuel Atandi. People calling themselves United Opposition wanted to drive a wedge between ODM and UDA, which is the party in government. It called for the wisdom of our party leader, Dr. Oburu Oginga, to convene a very quick meeting in State House yesterday to resolve all the outstanding issues, including propaganda as propagated by our opponents. So we want to thank Dr. Oburu Oginga in a very special way and thank the President of the Republic of Kenya for heeding the call. Wate, nyote wasewinjore. Ni wan kako ganda luo. Wapodho etiend Dr. Oburu Oginga. Akianjo sakwa ube uyegi mano. Uyegi ni wapodhi Dr. Oburu Oginga. To Dr. Oburu Oginga emanoloso broad-based government. Nyote se wachonu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.